romo kanyo MCAs nobedo gele mokelo kata mana rochruok mano mar arita kwe. To par ni men romo mar ariyo mabende gibago higani mabende koko nobede. Antiere ka gi Boaz Khiri mabende nanitiere romo no odiochieng' manyoro. Boaz, ang'o mane ok timre? Samoro kinyalo mana lero mane nyikoram gijuak. Mokwongo, Sharon, devolution is not working in this country, and it's very unfortunate that the government gets to budget for 15% of its total revenue kendo tero piny mondo kon jo piny e yore mag loch mag gwenge miluongo ni counties. Ang'o devolution is not working? Devolution ok ti nekech mokwongo, Sharon, pesa mang'eny odhi ir japiny. To pesa ni owach ni ng'ama nyalo ng'iyo kakitiyo kode matimo oversight, representation and legislation piny kacha en MCA. Ojo Kenya mang'eny samoro nyalo neno ni samoro MCAs ni jowuoro gik magidwaro are realistic. Tadona koni ni Sharon mokwongo, imiyo MCA marito governor monengo koni governor pesa kama waneno kokti maber. To MCA ni Sharon ni sache en $86,000 kapok ing'ade. MCA ni japiny dala kucho penje ni idwaro daraja. MCA ni japiny dala kucho ong'eyo ni ng'ani monego kelne ndara. To MCA ni kotemo kata dakika achiel mitok penjo governor gimoro, nikech MCA onge chike Kenya ka mawacho niya ward ma Kabuoch onengo ka pesa wuok Nairobi ka onengo mi pesa makama mondo tim maendeleo. MCA nyaka dhigo chonge piny ne governor mondo ka governor oyie to ndara mano kwaye cha otim, klas mano kwaye cha otim. Ting'eni japiny to kia mano. Koro MCA otwe gik moko adika. Mokwongo MCA okwongo lor dhoge mobedo jakwecho. Kawuono ing'e kaka piny tek. Mishara kong'adi idong' gi gimoro $40,000 gi wiye. Mokwongo idwa ni chul odi, idwa ni iriemb mafuta nikech tich be nyaka idhi mana gi gari. Japiny bende in e tich kucho dware ni idog dala. Seche go bende igocho ni juma ni wan gi liel kang'ane. Arambe bende iluongi e Saturday. Iparo ni ka in MCA mana represent dong chuni mani tich obed go chong piny. Tigo nang'o? Igo mondo mokwongo at least samigo chongino iyudie pesa moro miyi $5,000 moro idhi olgo mafuta. Samigo chongino gik moko mani ikwayo mondo otere gweng'u oter nikech kotim gi be gweng'u isedo. Makoro doche manyoro Boaz, in kanyakla kod MCs weteni nanno kanyo kodwaro mar mondo mi jatend piny Kenya los kod manyaka noor kata mana jotelo mamoko maben nanne beni chopo kacha ilo jatend piny ni wacho no ramone udwaro jatend piny. Nang'weni udwaro jatend piny e romo makamano? Wadwaro jatend piny ke gik moko adek. Mokwongo wadwaro jatend piny mondo pesa cha, ing'eni pesa cha gimane wiyo ok awacho ni kacha. Ni pesa cha bende kosebiro mineno nego mi kata matin $47,000 ne. Ok ochal kaka national government ma pesa wuok e treasury direct to the Parliamentary Service Commission. Macha biro to kendo chako biro e county kendo leadership mar assembly nyaka dhi go chonge piny ne minister mar finance mondo MCA oyud misache for that man. Makane dwe moro bire makata budget no neno karach to dagni ok odwa kalo budget no. Dwe no onge mishara. Irito kodu mondo dhu go chongu mu yie ni gichukalo mondo kake du pesa mondo yud mishara. Pesa nyadhi to the counties to kuyud mana achiel. Mar ariyo koro wadwaro ni pesa wuok Nairobi ka. Opoge chuth ni ma dhi to the assembly mondo gi oversight pesa modhi. Ma dhi to the executive for development and payment of recurrent expenditure in the executive. Mani luongo ni autonomy, financial autonomy mondo counties assemblies obed gi financial autonomy. Mar ariyo wadwaro ni jatend piny omed pesa mar counties. Pesa mar counties Sharon tin kaminene ni japiny to nene no duong'ne. Ing'eni gimoro no bire sa devolution. It was intended to devolve development, but unfortunately power was devolved. And in devolving power, it therefore forced ni mondo ne ndik jotich. Most of this money mineno the counties gi ochuno ni governors have to pay jotich. Miyo pesa makendo chako dong matin ma development, and at the end of the day japiny to nene pesa wa Nairobi to japiny manene pesa wa Nairobi ni pesa thothne diendi. Erokamano ahinya Boaz. Koro wase jo ywak mabendo ywak ne. Koro